Ka wan to wan nono, ok wanyal, ok wanyal geng'e. Geng'e sani koro en kuma ineno koko odhiye cha. Ma sani waketo maler ni jatelo maduong' ma be Teacher Service Commission akia ni nowinjo nade ni ng'ur wan go mapek. Yande waserado gi Teacher Service Commission Nakuru. Ma gima ne wachwalo malich ahinya kaluwore gi gik matimre ni onyalo dhi either way. Koro wan to ber mar japuonj ema wang'eyo. Osara nyaka medi kapok wechegi okalo. Ne wadwaro Mano mano e gima udwaro mokwongo mano kata e kapok gima wadwaro orango. mokwongo. Maneno ka jatelo ok no odwa gole e yo moyangre ahinya to adwa nyiso jopuonjwa ni misara nyaka medwa. Ma king'iye matut CBA mane wasign all public sector unions kik owach jopuonj kende ne onge kata siling achiel mane omedi ne onge. Koro osachwa ni kinyalo kete e atamalo kata mathin mane wakwayo cha ok ane gima bobedo malich. Osara ni komedi ubro yie mondo ong'adu atamalo 3 mar ot. Mano e gima NEC wacho. Kik obed ni en gima Oyoo wacho. En Mano gima kuku mar the na. National Executive Council wacho. Ee. Gima lich gi jopiny en ng'iyo union wa ni e wang' ng'at achiel kende. Kone NAT to ng'ama ineno kanyo en jagoro maduong'. Tapani en ena training moro manyocha kamoro jowa nokawe e yo marach ma joma no okalogo wacho kadwa go ng'ato kama antie ni ni muoch gokinyi isechako lando gimilando. Kanyo jopiny penjo ni taling' nang'o? Gima kama ok igorie gagogi iluongo committee no consultation gi structures mag NAT will bail you out. Sama koro awuoye ni gima ne NEC owacho, ok an ema owacho. NEC oywago mondo omedgi msara, omed jopuonj msara. Gionge wach gi gimoro ma ni 3% ni. Wadwaro mondo sirikal oketnwa otungu moro matin e mesa mondo wane kaka wanyalo wuotho. An aparo ni kendo wadak marach kaka jopuonj. Wadak marach ahinya. To luwo ni kendo ni pride mar japuonj en bedo gang'o gi ot. Kibaji mane wan go e wach 3% ni en yo mobo bedo go managed. To ne wawache ni wach ka board ni iwacho maber ni employer employee 6% wach en adek adek. Adek adek. To higni 7 onego bed ni ise mature mondo iyud ot. An adong' gi higa achiel to koro awe tich. Sama gole no ere kaka odhi konya? To kidok ing'iyo kacha tiyudo ni o at 2 31B 2 wacho maler kaka pesa ni idhi benefit from. Ko higni 7 ka ok oromi raise 10% en pesa miduokoni. Kata inyalo chore odhi e retirement benefits. Kata inyalo chore e lwet nyathini moro ma pod tiyo. Be magi botimre? Mano e penjo maduong'. Ma bende wapenjo jatelo ni to miwacho mang'eny gidhi timre. Ing'e ni sama thuol okayi, kineno tol moriere e dier ot, tibiro gichikri malo to kara ok en thuol en mana tol. Mago gik mane waketo e nyim jatelo duto. Ee.